En nyingenga en Laktar molonye weche mage kokwa ketho kinde wadonje to kachiel kachiel machiegni daktari bang ndalo mathoth. Erokamano Ruth. Aselal to koro kawuono antie kae. Wamor mar neni kawuono. Yes, an iluonga ni Dr. James Abondo Otieno. An alony e thieth mar choke, an surgeon. Ma yeng'o ma yang'o tuoche mag choke gi. Mane lony man godo to atiyo Ramogi. Maseno University be antie. Kata uzima be apuonjo students gi weko. Yes. Doctor mapuonjo doctor, mapungo dakteche. Erokamano nya Dr. Obondi en wuod kanye? An wuod Kisumu Korando, dak Kisiamka, Kisumu West Constituency. Kanyo mae. Erokamano. Daktari wamor mokalo kae miyo wapuonj makende kotenore kod weche mag choke, kotenore kod weche mag rem, hinyruok manyalo yudo choke kod chandruok manyalo yudo pono nono kwa rito choke weyo makare. Kaunda her mondo makete maino e weche mag tielo ombong, tielo kachiel kod pat tielo, foot and ankle. Kapok wadhi mabor anya daher mondo bang'e ni to ombong tielo en fuon mathoth ne tije enang'o to ka ber onego beni ochalo nade koka wadonje chandruoge kata rem manyalo mako ombong tielo. Ombong tielo en kaka waluonga ni hinge. Hinge joint. Ochalo kaka dot mayawre kiwuotho kama. Ombong en kiwuotho to in one direction. Koro ma en ombong no. Olose gi choke mang'eny kanyo. Choke adek maloso ombong gin luongo ni tibia. En chogo maduong' en ma wiye duogo piny kama. To gi talas ema ni piny ma chomore gi maduong'. To ai bathe nitie chogo matin ma luore kanyo miluongo ni fibula. En otin. Koro gifomo kama talas bubede kama. Koro luongo ni hinge and socket joint. Koro gi movement en kama. Kama nega kubeto to muscles ko kadho kanyo, tendons emo kadho kanyo. Onge muscles kaka inano mago mana tendons, leche mag ring'o go eko. En kama kata ka gimoro ogoyo to choge midonje mokwongo. Koro ring'o onge kanyo makata ka gipiem kende moume. To gi tendons mokadho kinde gamiyo wuoth, koro en momiyo tielo timore kama wuoth sami wuoth. Yes. O maka beto onego bed ni en gi choke kaka entiere wanene picha kani, choke gi onego bed ni ngima. Yes. To onego bed ni oyom kaka iwacho ni en hinge, onego bed ni osudo mayot. Osudo mayom ma gima chande onge. Yes. To iyudo ka samoro ng'ato nyalo bedo ga kod rem mar ombong tielo ka athothne ang'o gini makelo rem e ombong tielo? Ombong tielo rem nyalo biro yore mopogore. Mokwongo ka inyalo wil kinyono wuotho kamano to wil ka koro ligaments man kanyo go hinyore. Kae tiwinjo ka koro kuot. Kata ka ni wuotho stair tiwinjo kama. To koro ligaments moko yiech. Koseyiech koro kanyo kuot. Kelo remo kabisa. Koro mago be kelo rem. Mano koro luongo ni trauma. To ka onge trauma to nitie tuoche moko bende manyalo donjo kanyo kaka infections. Kanyo TB nyalo bete. TB ohero ga kanyo kabisa. Kodonjo kanyo to tiendi kuota remo ma ok nind otieno. Odonja e kin choke kanyo to chamo. Koro ga chamo chogo. Arthritis. Arthritis be biro ka nonyuoli kata ka tiendi obamni. Koro kiwuotho alignment ok ber timore ni. Koro chamo chogo. Koro kelo arthritis. Waluongo ni arthritis. Chogo be kotur. Chogo mane joint kanyo kotur. To kochomore maber, then kanyo be nyalo miyi arthritis. Koro tiendi ramiera ma to kuot, kiwuotho godiochieng' to kuot, ka wang'e ok nindo gotieno to lal, kendo kiny kichiewo to iyudo kokuot kendo. Mano be nyalo miyo mano, kendo tuoche moko tiene rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis en tuo mako del te. Ochako gi kuot e chongi tiendi kanyo ero. Okuodo kuonde ma leche go kadhe, tendons. To kuonde go mochako kuodo yien to remo kabisa. Moloyo gokinyi kichiewo to iyudo ka tiendi stiff ok inyal wuotho. Koro ok odwa ni mondo item movement. Koro isiko idwa mana ibed piny kiywe. Mano luongo rheumatoid. Rheumatoid mako wadha. Ibo yudo ni en koro oriwo kata lwetegi. Joints moko mopogore gi kanyo be ibo yude ka entie. Mano e kaka inyalo make diagnosis. Again, wan gi gout. Gout bende mako ji ma madho kong'o mang'eny. En omiyo ji gine kaka tiendi kuot en ochako gi kanyo. To seche moko ki travel ahinya bende
kata ka trauma moro ti matin to gout be bede tiendi kanyo koro tiendi kuot kabisa to remo ma ok nyal nindo gotieno suta kiwuotho koro mago be tuoche mayudo kanyo bon mar talas ma oluongo no bende samoro othoth bokora to remo cut off koro ok supply kar chogo no top chamara to rumo regora marum kanyo mago be waluongo ni osteonecrosis mano be nyalo mi tuo mar ombong ni no then koro tami wuoth Maisiri wantiere kod chandoge mang'eny mokalo manyalo mako ombong kopogore kod hinyruok tur kata wil tuoche kaka gout tuoche kaka TB rheumatoid TB to kata infection mag bacteria ma normal gi nyalo donjo kanyo mano be ng'eny gi jotuo man gi tuo mar sukari koro mano be nyalo winjo rewni kanyo samoro be rewni ka venous deep vein venous thrombosis kata joma nigi varicose vein biro ko gwandi kae lokra teng to koro alsa moro be bedo kanyo okwongo biro ko ndido ka in gi varicose ulcer ndido kecho kama to lalo kecho kama to lalo mago be samoro kelega koro inyalo winjo kamago bende kelo ni rem koro ok inyal wuotho koro nyaka mimena painkillers to gi physiotherapy yes ma bende thoth ni iyudo ka painkillers iwacho ga ni aminga mare bende ok ber aminga bende gi problem mari moko be kelo heart disease liver kidney failure mago be nitie koro ok monj for a long time kaka ma motingo diclofenac kibonyo gi nyalo bedo gi heart attack sasa kata gi stroke koro gimbe tinde wa discourage gitinde koda ni mondo jom monj maber tiro ni agene kende ma jiolo hero nikech gitiyo kode mpiyo yes gitiyo kode mpiyo mak mana ni kitiyo kode aminga to nyalo kelo ni chandruok kapa ibedo gi stroke kidney failure heart ni nyalo yudo attack koro inyalo collapse that way samoro kiyudo ka ng'ato collapse penjo na ng'anyo time to yudo samoro nene pro notiyo gi yedhe ndalo mang'eny yes erokamano ahinya wantiere kod Dr. Bondi e studio en laktar molony ahinya e weche mag yeng'o mag choke to kendo yudo kacha ni wasebedo kode kod chiro mopogore ma bende mulo weche mag choke ka wang'iyo ombong tielo kaachiel kod kapat tielo foot and ankle ma bende miyowa picha manyiso kaka ombong tielo nego bende chalo choke mantiere ombong tielo kaachiel kod kidienje mopogore mag hinyruok manyalo bedo e ombong. Daktari kopogore kod okopogore wantiere kacha kod tuoche mang'eny ma ikwanonwago arthritis tuberculosis ipimonwa kacha gout ipimonwa kacha hinyruok trauma kod mago te koluwore kod jotuo mineno mane mathoroga bedo mang'eny mokalo makelo chandruoge mag ombong tielo trauma mang'eny kabisa to gi gout be mako ji mang'eny gibiro ka gisuto ma ok nyal wuotho gout ipoma ka tindi wang' kata kendo gotieno kiny kichiewo kinyiro ka tindi kuot ok nyal wuotho mani ma bukore dichiel ka imadho whisky mang'eny gi nyama choma bas kidok gotieno kiny kichiewo kata red wine bende ohinyo kelega koro ji nyaka tem neno gima gimadho kata gima gichamo nikech en achiel kuom gigo mathoro kelo chandruok mag pat tielo kaachiel kod ombong tielo. Daktari dwani mondo wamulane kanyo matin gout kaachiel kod trauma. Wachako kod gout ka thothne iwachoga ni seche ma imadho kong'o mang'eny kuom thuolo malach kata ichamo ring'o mang'eny kuom thuolo malach inyalo bedo kod chandruogni. Sani e chenro ma kawuono ipimonwa ni inyalo tiyo gokinyi tipo mana ka tindi okuot tiende ni gout odonja kamano. En ga gima bukore abuka kamano koso nitiere kaka o develop, nitiere kaka odongo, nitiere kaka odonjo kuomi mos kaeto bang'e no tipo mana ka koro ochopo giko. En kichamo kaka gine mokwongo kaka ringo ma red meat otingo purine red wine otingo purine koro metabolites mag purine go ema dhi chokore kado giloso gima iluongo uric acid koro uric acid chokore kanyo ero ma kanyo koro emuchweche koro olungo kanyo kabisa koro kanyo kuot olungo lokore red kose lokore red koro kanyo ma rem chakore koro kata branget ok nyal mule kama ingi gout attack kata branget kata ting be samoro tiendi yienyo tiendi kanyo be nyalo yienyo kech fluid bokelo kanyo koro ok nyal move any movement otamore ok nyal timo koro mane kaka gout biro aeto whisky to dehydrate
omiyo dendi tuo koro golo pi mang'eny dendi koro uric acid mantie bedo gi concentration koro koyudo kama dhi chokore then gout attack starts koro mag kaka problems wabedo go mang'eny yes maka ber to kinyalo weyo tiwe ka ok inyalo weyo nyato temi duok chien to duok chien kata ben tiedhe mwanyalo ketie ma clear uric acid for some mwanya for a long time to bedo man normal koro kibed ga attack mang'eny kaka allopurinol Febustan wamiyo ga jito mwonyo padei koro mwanya daktari mano dongu encourage ichalo ngama nigi hypertension daktari hapa ni mano encourage ji mondo ni joma lifestyle ni joma bende gikone giwe madho kongo then you have started their problem again ni joma koko madho kongo will not feel good be okay change your lifestyle mangato immediately ikoni inuchakre kuno we kongo ne mamiyo budho ywe kuro odhi timango sama ko ywe no timango imbe nyaka miye that option yes thothne ka ng'ato winjo ranyisi mage to nego bedni ochako fwenyo ni osechako bedo kod chandruok e ombong' tiende nikech nitiere moko ma nyalo biro dichiel kaka mar gout miwacho ni nyalo po kichiew to tiendi oyienyo kendo kota dichiel to nyaka bedi ni otiere kod ranyisi mamoko ma bende nyalo nyisi ni nyaka bedi ni chandruok osechako bedo e telo ka onyalo bedo mag trauma samoro en moro mane ihinyori to kifwenyo mapiyo ni ihinyori samoro ginyalo bedo tuoche samoro ranyisi mage ma ka ng'ato neno daktari to nego bedni ochich samoro yudo kata tendon ni rapta dichiel iwinjo kiwuotho gimoro mocho manyien gato tiendi koro ok inyal wuotho koro bam mana yes kaka wan gi Achilles tendon embe kinyalo winjo kolungi kanye join lungi kabisa kado chiemo winjo mana tap kaito ok inyal wuotho kata ng'ado ndara tibedo mana piny to iwinjo ka nyaka unyisi yo moro nitie lungo moro iwinjo ka kanyo pile around kai iwinjo ka gimo lungi to lal mano tiende gino chamo tendons koro koko thiedhi maber piyo to nyalo poko chuto yes mama ne ranyisi maduong' ma ng'ato nyalo winjo yes rem mabiro dichiel sadeno nyaka bed ni tiemo kel rem mos no be ok nyal ignore samoro en infection samoro en arthritis chakore mos to kiwinjo ka tiendi rewni matielo to koro nyaka ng'i nerve problem ma ng'eny en diabetes ema kele kata joma oguchi ga karami to nerve ni nyalo biro machop ni tiendi kuonde yes mathothne en rem onyalo bedo rem ma dichiel kata rem mabiro mos inyalo winjo ka tiendi rewni mano bende nyaka ichij godo kaito tiendi tho thudhno kata rewni seche matielo tho thudhno manyiso ni ang'o matimore tielo ka daktari ka tiendi tho thudhno te nerve moro gima chamo to gima hinyo chamo nerves en diabetes or oguchi kan tie nerve moro gimoro de koro iwinjo kata tiendi mathuon ni iwinjo ka en namba thoya mantiende ni sciatic nerve root ne moro bedo pressed koro nyaka ing'iye mana from the back mago be nyalo kelo problem chandruok e tielo yes to chandruoge mag onding'i daktari ma bende dhi nyaka e tielo gi thothne gin ga ang'o madiyo nerves nikech awinjo kisewache madhi didek ding'wen ni samoro nitiere kod chandruok e onding'a to kaka gitudore nyaka e tielo ema ang' nokel chandruok e tielo yes samoro gin disc mane kinde vertebrae choke mag ogurogi kindgi nitie disc koro disc nothichore modhi nerve root tiwinjo e tielo or osteophytes choke moko mag grow kibedo ng'ama duong' koro sami iwuotho to choke go samoro bedo gi fracture matin ka giyom koro to gi grow gi outgrow koro gidhi dio nerves koro iwinjo mana tiendi piny kae so food issues samoro wanyalo ng'iyo gi from the back ka gibiro ichopo nyaka kanyo to ng'eny en diabetes ka ng'ato biro tiende wang'e tiende rewni nade to tim blood sugar mare mondo ing'e gima timore yes wamake maka kanyo ka waduogo to wadhi nyime daktari wacho kata ni chandruoge mag ombong' tielo thothne inyalo paro mana ni en tielo kanyo ooyo onyalo bedo ni ochako gi kamoro to samoro bende en mana gi tielo kanyo kaka kuom ranyisi opimonwa uric acid kodhi mochokore mang'eny e choke mane tielo ang' nokel ni chandruok kaka mag gout to bende opimonwa kata ni hinyruok nyalo bede tur kachiel kod ng'ikruok ka waduogo to wadhi nyime kod kidieny machielo miyo kik idhi mabor kata matin kik isudi
Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakeli non maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 638 838. Mondo mi yud wer mar yawneo kaka sikiza tonari ni *811 *343#. Ng'e malong'o ni Ramogi TV en ot mar jower duto ta. Oi! Ing'eyo ni anang'eyo ni ne mibiro tera mondo arom gi manaf odiochieng' ma kawuono. Winjane, adwa ni pimna gimoro kae. Bende en nochopo Amrista? To kapo ni ibiro dhi Sabia ka in kendi, to kara ng'ano mabobet kodi mondo konyi. Oromo meher. Kapo ni idwa nadhaw kodi, kara ono dhaw kuom wach moro machielo. Meher, an ka jaherana. Onge ng'ama wadonjo kinderawa, onge. Mana singora. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Chago smarter with Airtel. As we continuously expand our network, enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Machiegni kendo wang'iyo chandruoge rem mag ombong tielo kachiel koda kapat tielo. Dr. Bondi nitiere studio, jalony mokalo e weche mag bero ahinya mag choke. Daktari, e seche ma ng'ato siwinjo ranyisi gi thothne wabedo ga koda gik mwanyalo timo dala. Mewacho ni atienda moro osebedo karama, ombongna moro osebedo karama, mamoko kuom gik ma ji wacho ga ni samoro inyona kit kendo maliet mondo mi oduok chandruogni kata remni chien. Moro nyalo wacho ni ooyo mondo mi irwae. Ka ng'ato winjo remni, onego bed ni otimo nang'o? Onego bed ni ochako temo kako nyalo duoke chien koso nego beno ringa achiel kachiel nyaka ka laktar? Ok nitie yore mang'eny kaka nitie kaka kowe tielo, tielo itself. Bende gi rem mokelo mopogore. Koro ipenjo jatuo to ere kamoro miturami seche mage miwinjega. Kaeto ibiro ng'iyo, mano biro miyo wi ng'iyo kuma nitie. Aeto ing'iyo tielo to chalo nade. Kiseng'iyo no chalo nade, imulo kama wacho no, itemo diyo king'iyo ka en gi rem kata onge rem. Kaeto itimo movement. Imulo itelo nga move kama yo mondo ing'e to rem ni o restrict nang'o, koso en stiffness, koso inyalo move kama to sama itime kamano to kelo rem machal nade. Koro kama mago gik manyaka ipenje tuo, kaeto imbe koro itimo examination kendi wuon. Kaka mar tielo itself, nitie kuonde mang'eny kaka tielo nitie mobam. Ng'ato biro gi tiende kobam. Samoro kok tiende gi lit tiende mathuon, tiende bama kadok iye kamae. Mano iluongo ni hallux valgus. Koro ipenje kind wuoche morwako. Kata ka en gi tuo mar rheumatoid, nikech rheumatoid ema kele mang'eny tielo ma ka koro kok tiende mathuon bama pani nitie picha moko kanyo nyisogi. Obam kodok iye kama, mano iluongo ni hallux valgus. To ka kosebam kamano to ka koro dong ka kothir, koro ka bedo malit, nikech chogo ma ka bende koro guro maduong'. Koro diyo kata kirwako wuoche to odiyo tiendi kabisa. Koro kinyal rwako wuoche no maber, nikech kanyo diye. Kaeto ibedo gi gima iluongo ni kaka ma iluongo ni hallux valgus. Inono ka kugno dhi. Tielo mathuon odi modok iye kamae. Koro gi bathe gi ka ibiro yudo ka kanyo ka wuoche kirwako wuoche odiye. To tielo gi bodiyo muweyo overgrow e wigi. Koro gidwaro space. Odwaro space mondo oidhi go koni.
Mano tuo mar rheumatoid arthritis ema kelo mang'eny. Rheumatoid chamo tielo go tiendi be bam kaka kono ma bam. Koro tiendi yodhi ni. Gin ng'ama nje wuotho maber. Tiendi koro give way kendo wobble. Koro kinyal wuotho maber ben. Mago nitie waneno. To kendo nitie moko mabe kichiwo gokinyi. Heel ni kai. Winyo ka rami kabisa ma ok nyal wuotho sami chiewo. Winyo koremo nyaka item exercise mati ko lal. Koro godiochieng' kiwuotho normal to onge rem. To samo be kidhi kamoro bet kata travel. Mibeda aming'a the whole day kidho kata mtoke dhi Nairobi to heel ni no kelo to ok nyal wuotho. Yes, mago luongo ni calcaneal spur kata plantar fasciitis. Yes. En tuo maber sani ng'eny. Ng'eny gi tuo joma nigi sukari, joma nigi rheumatoid, joma nigi Reuters disease. Mago wayude ko ng'eny go kabisa. Koro jogi koro ka gibiro iri to gibiro ka gosego x-ray. Fiyo ka spur moro nitie kuon kanyo. Koro gima timore gi gin imiyo gi painkillers. Inyalo go miyo insole. Res negi insole gi. Kaito mano be duoke piny. To kotamore tichuo gi steroid. Ichuo kama remo no complete tendon ne midhi chuo kaito pain samoro la. To kitim kamano for 3 months or second dose kimi mar injection. To ko ne maber to koro inyalo tere inyalo tere surgery e bero. Mathoth ne daktari ka ng'ato neno chandruoge gi to dhi e osiptal nikech gik mang'eny nyalo kele. Kik item timo gik mane atemo wacho ka. Kik item nyono kit kendo wang'e gi pi maliet nikech nitiere gimoro matimore momiyo rem no biro kako biro no. Yes. In fact, ice mwamiyogi. Wamiyogi ice. Ice is very good. Ka ng'ato nigi tiende makamato, ice is the best. Ok maliet. Okaw ice, cold ice oketo kanyo. Mano koro kodwa deal kode dala. Yes. What is the food? What do you get the word rice? Raise, ice, elevate, yes, and compression. Inyalo ketone compression. Gima diega kama. Mago tiko pain go kabisa. Kaka my kamina no kwano. My plantar fasciitis kanyo inene ka tineno kigo x-ray tineno chok mathiro regi kani. Mane kako ochaloga. Jotuo biro gi x-ray ilan. To kama lit en kanyo gokinyi chiewo to kinya wuoth. Kata kichiewo dwa dhi olo pi gotieno to iwinjo ka kinya nyono piny rami kabisa. Kata ka ibedo piny amingi rito kata ng'ato kamoro kigo chako wuoth en a big problem. Koro gin wamiyo gi samoro insole oketo nyime kanyo to res koro kanyo ok dire. Insole gima keto ni insole no ma res tiendi gi wache kama. To kotamore to wachuoyo sindan kama redo ne. Wachuoyo to en very painful but it's rewarding nikech kosechuoyi to koro ionge problem ilano kendo. Ionge problem no ma temporary daktari kosionge kode permanent. Most people don't come back. Kosechuoyo to the maber. Although it's a nasty and pain moroma very tough. Samichuoyo no. To kosechuoyo me get relief to lal. Yes, work it steroid. To kotamore gin sol wende. Then what we do korwa the surgery to ngado wedge mama tin kamoro matendo no chomore ge chugone. Ngado mana just a wedge and that solves the problem. En surgery matin mitima time gi x-ray ma wan get yadach kama chikoren tidite nibule matin to bas. Adwa ni wang'ia ne thoth ni kaka utimo isemulonwa kaka utimo diagnosis ng'enyne gin weche mag pichni ka ng'ato biro e hospital bende imulo tiende neno kata imulo pat tiende no mondo minyane ni chandruok nitiere kon mane ting'io kind of pain ma nitiere godo iwacho kata ni go kod jatuo mbaka manyiso ni ipenje penjo mopogore opogore ni rem ni ng'enyne obiro sadi to gima winjo ni thoth ne rema ng'eny gokinyi seche ma ng'ato chiewo kaito bang'e no kosewuotho kata kosechapni matin to rem no dok chien. Ang'o matimore seche mag otieno momiyo rem onge kaito ang'o matimore seche mag okinyi momiyo rem thoro bedo mang'eny kaito bang'e no ang'o matimore odiechieng' mamiyo koro rem onge godiechieng' kendo ang' ochako mana okinyi ka ng'ato chiewo. Sama ok itim exercise, sama ok iwuothi to kanyo temo kuot. Bedo gi koro tiendi oling' alinga kanyo koro inflammation chokore kanyo.
kaka wan gi kulwa ni prostaglandin F3 ong'eny gotieno e circulation koro kochokore kanyo to bas ka tinde ok ni exercise iluonge ni prostaglandin F3 maen en hormone moro maringo e del gotieno emiyo choke pain mag choke gi bedo ga was at night and in the morning hours koro kiwuotho timo exercise to swelling makanyo disappear, inflammation be disappear, to kibeda bene gine to gichokore ya koro kanyo ma problem wele koro either nyalo decide to wuotho timo exercise muscle stretching timo tindi kama all the time kata keling kata kibeda na ling nyalo timo your own exercise kaito koro mano be konyi sama wangi chako wuotho koro korami to mano be tich matek koro the best thing en biro to wasote out gi injection kata mi painkillers temo matin tok bi time yes get gibiro ka giwacho ni gisemo yedhe mang'eny onge pogruok paneno koro yedhe go be keto gi ni mwanyamina for a long time bende nigi problem magi mano miyo koro watemo timo wabedo more aggressive to watimo either surgery or wachuo sindan iwache mayosi eni ma chogo mwuoye utimo surgery or ichuo sindan sindan konyogi ok ema wacho lit to lit in the long run to konyi maber kabisa. Daktari, jomage mathoro bedo kod chandruogegi ahinya mag tielo mag maremo ombong kachiel kod pat tielo maremo joma mine maneno kodgi ka gibiro mang'eny to gi joma joma nigi tuo mar sukari kata joma nigi tuo mar rheumatoid arthritis gime gibiro gi penila ok omak joma chuo joma ng'eny kodgi tiene ni joma mine biro mang'eny mohingo joma chuo ka compare the statistics to joma chuo bedo kode debe nyango matimore kuom joma mine momiyo mano e gima strange mapok ang'eyo gimomiyo joma mine mo choose to tuoche gi be nigi bias, sex bias min jomoko tuoche moko kata mana tumor moko mamako ji cancer gi tie joma ng'eny gi joma mine gi joma chuo to onge gima ji osewacho ma kata tielo magine mag nyithindo club foot yudo ng'eny joma chuo mohingo joma nyithindo machuo mohingo nyithindo manyiri koro riso no ema pok wang'eyo maber nang'o kelo gi pod itimo research yes ma en gima nyalo mako ji duto te makmana ni ong'eny kuom joma mine mohingo kuom joma chuo to ka iketo general population jogo ma uthoro neno e gwegewa mag kaluo ka ji nitiere kode mang'eny koso ji achiel achiel ji nitiere kode mang'eny nikech every week anyalo neno chiegni 4 people an awuon koro ng'eny ok en gima inyalo wacho ni tin mohingo joma tiendgi otur yes aeto tielo be nyalo bedo kobam kama to koro flat ma iluongo ni flat foot emo nyalo kelo ni pressure ka iwinjo ka karami skete dio ka itiyo gi kama ohingore tielo neno bet kamae ok in gi flat foot kaka waluongo ni pes planus flat foot koro kanyo ka nyono piny to koko rem onge gima itime to koremo to inyalo kawo tendon transfer kawo tendon ka twagolo koro ywaye duogo kamae ka oremo mana kochendo ma koro isetemo all sorts wanyalo miyi orthotics wuoche moko nitie molosnegi manyalo rieyo tielo ni bende kaeto koro iwuotho for some time kiwuotho kode kata for 2 years koro tinde oriere mos to kamano botamore to koro wakawo tendon transfer to wagolo tendon moro makoni wakawe koro ywa tiendi ka duogo kama then tindi riere mago watimo sechegi ma thothne yudo ka chandruoge mag tielo gi moko inyuolo go ng'ato kaka flat foot moko biro kokalo kuom weche mag hinyruok mane wawacho ka moko biro kotinde kod lifestyle kaka ni wacho nwacha kaka ichiemo kaka idak kaka exercise moko bende biro kotinde kod higni kaka medo sudo nikech nipimo no kata weche mag samoro choke regore kod weche makamago kaito bende ni in e kidieny mar choch machal nade in ng'ama miyo koso in ng'ama dichuo magik mang'eny kelo chandruoge mag tielo mag ombong moko be kaka tuoche mag diabetes kaka diabetes bende miyo samoro tendon moko ng'ato dichiel top kata rheumatoid arthritis bende nyalo kelo mano yes koro tindi bukora to bama diabetes waluongo ni Charcot joint kelo tuo ma koro tindi gi bana wey kama koro giwuotho to giwabo na diabetes timo mano chamo chogo kech omiyo chogo bedo maregore mayom koro mago be nyaka wang'i
Hai nya bedo diabetic foot. Ka korina no mai. Diabetic foot and or diabetic ulcer. Any diabetes keto nerves. Diabetic and disease ma mo keto gik moko mang'eny de. Wangi alo miyo tho. Waluongo ni retinopathy. Heart ni bonyalo ketho. Cardiomyopathy. Vasculopathy. Vessels give odino. Koro okte remo. Emi yoga joma diabetes bedo gi heart attack. Blood coronary artery ma supply the heart block. Koro samo block no to heart ni bedo gi heart attack. Koro itato e kanyo. Diabetes be keto nephropathy okay oginen. Kidney ni nyalogo ni bo ketho makoro sam fail kidney failure koro di dialysis most of the time. Tielo kaka ogweni en okelo neuropathy. Koro in ng'ama nigi diabetes ni wuotho to ok winji kata rem. Kata nyono mamos mal to kiwinji. Koro trauma gi ng'eny. Ae to be samoro ketho vessels ma supply tiendino. Koro remo ok chope tiendino mang'eny. Koro kanyo bedo gi ulcer. Skin no thought ulcer betie. Or osteoporosis bone bo chamo koro iyudo maga fracture mondo to kanyo manono kata onge trauma man kanyo. Ae diabetes because and sugar ng'eny dendi koko bedo control. To koro kelo infections. Koro miyo tielo ga bedo infected. Okelo? Infections. Ibedo gi infections more than ng'ama ngima maonge kode. Koro miyo jo diabetic foot en kaka ineno ni. Koro nyaka gi make sure ni gidhi e clinic. Gi make sure ni tiyo gi yath mowachnegi. Gi make sure ni hygiene, foot hygiene gibedo gitimo pile pile ka gidwa avoid this problem. Koro nyaka gitimo mago tetete. Nyaka gi open shoes. Kik girwak closed shoes. Kech closed shoes will kill sweat, fungal infection. Sauce kaeto koro kelo infection tiendino gino chamo piyo malich nikech remo tinie. Sensation mari be poor. Koro kubi alati mondo idhi kata hospital. In peno kiwinji koro ibeta. Koro inyalo galo rito kare. Tiendi chamore rumo sama ibiro hospital koro tiendi yose rumo. Koro en mana amputation. Ing'ade oko. Wamake maka kanyo daktari wayude yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Gin tuoche mang'eny mokalo, gin hinyruoge mang'eny mokalo, gin midhierni mang'eny mokalo manyalo mako ombo ng'ato kachiel kod tiend ng'ato. Ka wadhi yweyo to adwani mondo mi parane malong'o weche mag diabetes, tuo mar sukari, mabende daktari opimonwa kacha nyalo mi diabetic foot, makata nyono mana mach to kiwinji ni mach wang'o tiendi, kata nyono mana msmal to kiwinji ko msumal hinyi nikech tiendino remo donje maber, blood supply, nerves bende ok ti, teneni en chandruok maduong'. Ka waduogo kidieny mar adek ok adwano bai kikisudi. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pop. Ni thao tu. To kapo ni biro dhi sabia ka in kendi, to karangano mabobet kodi mondo konyi. Oromo meher. Kapo ni dwara dhao kodi, kara ono dhao kuom wach moro machielo. IPRA had actually denied the license. They compromise those who are supposed to oversight them. Sirikal seyo migao mar teko kuom chiwo lesen mar ohand gas e kar dak e sama idwaro mondo ru nonro ewi masich mach ma oweyo jadeko wito ngimagi. In that agreement, the 5 High Court judges and 2 Court of Appeal judges will be for Mr. Ruto, with Chebukati later being elevated as the Chief Justice before the 2027 general elections.
Ogai mar Azimio Raila Odinga lieko ni jatend piny William Ruto chano mar gwelo Wafula Chebukati kaka ogai mar doho motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Nyathi ma gitilo girocho ratiche ni gin ema gibedo kaka jachung' ma jal mokwongo ni e jating traf gi pi kitiso nyathi to jal mar ariyo ni ema ne bisop manotiso olo nyathi pi. Familia moro e gwenge ma Kajulu manyo ratiro ne nyargi matuore ma jahigni 16 ma wacho ni jodolo moko ne obambo kendo weyo gi nyithindo 2. Apisas ma KWS gigo ne omako kendo nego nyang' mane onego nyathi ma ja grade 2 e Aora Kuja, kaunti ma Homa Bay. Penj Laktar kokalo RAMOGITV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Obondi e studio. Chandruoge gi ng'eny mokalo kendo gin gigo manyalo rocho ngimani nikech ngini seche makoro chandruok osebede tiendeni to kapar koyot kata matin daktari. Mathoth ne awinjo ka thieth wacho weche mag bero amputation, awinjo kiwacho weche mag yedhe ma samoro ng'ato nyalo muonyo kuom ndalo mang'eny mokalo, awinjo kimulo weche mag pain killers, tiende ni yedhe makweyo rem, awinjo kiwacho kacha yore mopogore opogore kaka mag local lifestyle, wang'e ne kaka thoth ne thieth ma effective ne chandruoge mopogore opogore mag tielo. Kuom ranyisi ka otede kod tuo mar sukari ni pimonwa kacha ni ng'ato nyaka dhi e clinic mondo ming'ini entiere kod tuo mar sukari ogik kanye ka en yath to chak yath kaka dwarore, weche mag rito tielo be mondo mi obed maber. Adwani wang'e kaka wanyalo thiedho tuoche gi achiel kachiel makelo chandruok e tielo kaito wadhi nyime e prevention. Kaka mag diabetes nyaka ji muony yath to kibire clinic to ni surgeon kende maneni ineni gi different physician neni daktari ma physician surgeons ma vascular surgeon be nyaka yatend gi pimni itimni gima chalo Doppler wang'e to circulation mantie chalo nade. Kech koro ka gidhi dinore, leche gidinore, uketo boche mok wadino leche. Koro vascular surgeon nyalo dhi manket ni kata stent, koro tiende no bedo maber. Jogo nyaka bedi to gi joma shape ni woche kako nego bedi. Kaka woche ni irwako chal nade, nitie orthotics, waluongo ni orthotics. Gitimo ni manero koro nyaka ibed godo. Koro kaka mae ni diabetes osekelo chandruok, ineno ka chogo cha osewere, mano maluongo ni Charcot joint. Chogo chake ng'iyo sewe kaja kata kaka ineno kako bed ka en Charcot. Mane kaka gitimo tielo koro tiendi webo ni mani. To kata gidwa timo ne fusion, chango ne beta gi fusion. Fusion waketo screws. Kaka tiendi ose wobble to wariwo gi koro. Koro ekawo chogo ni mamalo ni to wariwo gi mai. To kawo bone graft. Mamalo ni? Mamalo no to wariwo gi mai boeka ni. Yes. To waketo bone graft kinde to waketo screw. Koro screw go mako gi koro yellow after 6 weeks koro inyalo chako wuoth. To chango ne be ok yot nikech diabetic healing is also poor. Yes. Wang'e chandruoge mamoko ma thoro mako tielo, wang'e ne kidieny mopogore opogore mag trauma, onyalo bedo tur kata wil mar ombong' tielo. Mage fusion mwantimo. Mato koro kaka tielo ma wacho ni gine obam, halax valgus. Mama ko joma nigi rheumatoid. Kok tindi dongo ka gi kama. Embe waturega tirie kodu kama. Yes. Mantiere kaka ipimoga tielo, chok tielo maduong'. Keto straight line ipimo gi kaito koro ka en less than 15 to normal. Mild ka 16 degrees makanyo ne pimo. Koro dhi kamano gi severity mare. Kendo tuo moro be waluongo ni Achilles tendinitis. En be ng'eny. Apart from fasciitis, plantar fasciitis, Achilles tendinitis be ng'eny. Mato halax valgus wasewacho ma kaka kwariega waturo to waketo screw go to tinde riere. Ituro tiketo screw. Yeah, just break there and put a screw. Waketo wedge, waketo screw maki. Bang'e to koseriere koro pain no bende rumo. Ai chogo ni maluongo ni bunion ma kama otero oko. Ebe wang'ade, to wariyo kama, koko keto screw ka. To plantar gene
Achilles tendinitis is also very painful. Embo chalo plantar fasciitis. Teto mako kai. Ombong tendo gimalo. Gimalo kai. Embe uchendo mana kaka kidwa chiwo kinyi, kidwa wuoth. Teto ti endo kudwan ochwege steroid. En kwa chwege steroid to keloga problem. Kechi ubumio tendo no chute kende one. Kura no chwega en kita gi painkillers, ice, rice. Keto ne rese, keto resus. Kuro kada kirwa ko wachi ma flat keto ngi mara ye kuro. Kure stindi kama. E mano konye mi chango piyo. Ai gi painkillers. Yes, called again and compression, being getting compression, stocking, maricha bene, mio kuro pen bedon maonge. Ng'eny surgeries gi chango ga bang' thuolo maromo nade? Nikech chanjo ka surgeries ema ng'eny e weche mag tielo gi. Oka kuro se tem gimoro amora. Ka kuro se temo tielo gi yore te to otamore. Kuro surgery ma kuro nyaka bedi. Kuro ineno ka mai ni tielo mano se kethore ma kaje ti ok makre gika. What two day plate screws? Carbon tool cool. You can see you can tell them inside the moroma bende katatemeto resource mage ped maber. Kedi puri loka boni chamuka gini chuma ni bechamuka. Koro manen chando mama diabetes. Ma diabetes podi. Yes. O chogo mano owuok mano wewe. Koro katere weto ko ben maber matemo wacho. Yes. Surgeries gi thoro chango to moko tok chang maber. Mag diabetes to chango ete kata mag rheumatoid chango ete. Kecho ithiedhe pod chiemo dhi nyime. Thiedhe pod chiemo dhi. Koro chiemo yudo mag skuru wadore lwar mana kende. Bang kisetimo surgery maber kabisa. To skuru wadore. Yes. Ai to ndigi mo kendo tumo ni cons. Yeah, cons. The picture ni one deep cons. And ochalo puch, it will know cons or callosity. And not now. And very painful. And kid one yawn or pain or late or kindi or yawn or pain. Come in and and you have viral infection. To kinyono kanyo late, which I'll give my gimonti. To late cabeza, mock yawn or pain, one of the cons. Kura and be the work to con cap. Yeah, me con capping your ticket to every morning. To charm, tea, kelenya, to cotamore. To watch ways and done. Yeah, can you get steroid? Catalan to room. To the late walking with. Coming on, it's a long menu no cool. Lone cons. And viral. And viral. Couldn't watch a puch again viral. He could enter watch in a choice and done. To get back the country to infiltrate. He makes one steroid and you complete that lesion. Lesion must take them into an issue. He makes them into late. After some time, they to peel off to Laura Bass, they took her with cons. Ma con cap newting yath. A con cap ben yard online and come almost. Getting here, look at me. For the con caps to be a bow. Every morning about it, or pain based dog pain, you have for some time. For time or exit, you got for 2 months of dog. Then, could be one book, young, looking to do. Kid time when I lay recommended to one, man, been the only solution. King could do which I love, could do more than Kakane. Could avoid surgery mare and was done no category the me painkillers bas katolwar yes. Dr. Bindwati ko jiri mo nyalo gengo godo hinyruoge kata rem mag ombong telo kachiel ko telo gi nitie kaka joma nigi diabetes wasewacho margi to kaka ng'eny gi bira kendgi kaka wasewacho ni kaka plantar fasciitis go biro kendgi mago bende koro ok nyal prevent gout nyal prevent. Kaya gout wangi gimakele whiskey wegi nyama choma. Then we okay. Ma go katobat ba matielo ntungeni anu kuru bila kende kalora disease process ma involve. Kaya ngi rheumatoid, kaya ngi diabetes. Samori nyoli kode. Kuri decide ni duaro nyithindo kwa tim negi machi sajeri. Kaka gibedo gi mai kaka gout mai ni
ineno kaka kanyo kwano kanyo very very red and painful kind gout kuri mi ya colchicine voltaren omonyo for after 30 minutes change osechang colchicine tiede temporary temporary solution that acute attack imi colchicine to give voltaren because this steroid momonyo prednisone ko yueyo kanyo kuno yueyo kanyo for about 2 hours gizo salala wuto ngamo biro ka itinga ko nyalo wuotho respond very good yes very well kidenje ne unje kwacho kacha ni seche ma ng'ato tiyo go kintiri kaka del samoro no kuot kata joint no kuot momiyo ng'ato winjo malit kidenje mag exercises mabeyo manyalo konyo basic manyalo konyo mondo waduk chien rem kachiel kod chandruoge mag ombong tielo kod tielo ka in gi ombong tielo kaka arthritis to kore di physiotherapy or wachenjo ni shoes kako nego wear to gi painkillers physiotherapy postural change imi watch magine matemo kaka wuotho then it will be doka pinti inyalo manage godo to kotamore kaka arthritis mag anko gi ombong ni wego to watimo fusion itude ke pain ok bibiro ka tinde ok move kaka arthritis okisebedo ka tinde ok move kama to pain be onge jo rheumatoid watimo ne wang'ado kacho to waketo nigi fusion osteoarthritis bende ka tindi no tur mi nigi lek mokibiro ga hospital ke tindi ko tur samo tureno ke wele ombong nika dhie go x-ray ya ke x-ray gunyiso ka chogo wele involved kata ka ligament kende mobed involved ka ligament kende mobed involved leche momake go to luongo ni sprain tie first degree sprain, second degree, third degree. First and second, you know, the cast ticket. Kada anku boot, roka. After 6 weeks, you go out to chako exercise. To and third degree, sprain, to nyakwa tuange. Ligaments go nyakwa teta mwadwa repair. Inyalu wuth, ka bang manu bang 6 weeks. To ka chogo to, choke mag tielo go koto. They is called chogo makoregi joint. To nyaka watimne surgery. Ko were gi wadgi samotoro. Nyaka timne surgery. To ko were gi wadgi mo tura to makore wange kamana. Tinya loketene cast. Boot plaster. Tiwa wuotho go kamana. Kati gole after 6 weeks. To ko were gi wadgi to nyaka timne surgery. Ko kitimo surgery to ibu video arthritis ma pukodoro no. Ma bange to koro gotim ni fusion. Ke koro konya turo chogo no se chango ko bang. Ma doge wange. Joint nyaka be very straight. Ma onge gimoro nyaka duoke wange. Nyaka duoke wange. Ko duoko chogo ma joint wange. Arthritis ende ko penny blue maki. To the arthritis no technique fusion no ise no surgery ma ugajere mo pogore gi kane ke bira to get a small plate. Surgery small plate ti wuotho maber. Wasetimo kama ji wuotho maber oni. Jomoko fase koni manya ga yang to gikwero ni an wewe an tinga to mako tiende ji dala ko chober ma wewe adire. Tiende duogo makoro kigo e picha to tiende oko. Gimoro no. Eno wuone moko nyal wuotho. Tiende kuot every minute. Koro timo ne fusion. Kori ngado ke jakoni ni anko jonen hinge wuotho kama. Kori fuse koro ko timre kama. Kori buma wuotho kinyono kama to ko timre. To pain to onge. Ke pain ka onge to dano en dano. Yes. Ma gin chandruoge mang'eny ma inyalo geng' to thothne bende inyalo thiedhi. Yes. Ama gima duong' ni kapo ni do hinyruok e chich nitiere kod rem e tiendi to dhi mondo mi ine laktar. Mondo goi picha. Mondo goi picha. Picha ni en very important nikech obiro nyiso kaka choke chalo kod hinyruok mamoro bede kod kaka onego be ni thiedhi. Yes. Erokamano nya. To kiwinjo ka tiende wang', tiendi to thudho no nini to tim ni Doppler. Wabiro ng'iyo kaka leche gi ringo kamano kagidhi. Then wanyalo save tiendi no. Inya tiri matim ni gima luongo ni embolectomy wagolo gima dino clot no. Ti koro tiendi bere normal. To kitamori ti biro ka koro lokore rateng' koro luongo ni gangrene. Koro the only option man en mana ng'ade. Yeah. Gangrene en kang'o motimore? Gangrene ka koro onge blood supply kanyo tho motwo chalo ringalia. Tiendi do sentielo magro tengi kada kogono malokore rateng' ma koro dwa lwar piny.
maluongo ni gangrene. Ng'eny diabetics. Yes. Daktari, wach mogik minyalo wewa godo kotenore kod weche mag rito tielo, ombong' tielo kachiel kod pat tielo. Kaka tielo en gima duong' koremo ok nyal wuotho. Nitie tuoche mang'eny minyalo geng'. To kantie bam mar tielo kende ka ok omi rem bende weri kode kik idhi mang'eny. Ke surgery moko be kosetim to ok lose rem nyalo duogo makoro ok nyal wuotho. Miyo cosmetic mage ube samoro waigno. To ka moko mag nyithindo monyuol gi club foot go to nyaka correct. Gimbe ng'eny gi bedo corrected ma surgery be ok tim. Koro mano ok ni every time ng'ato biro e surgery. Moko bi nyathi thiedha gi sandan, moko bende inyalo timne surgery. Surgery no en mana the last option. Koro nyaka goni picha, wang'e gima timore ka in gi TB, wathiedhi. TB be sami biro go bende thiedhi nyaka chieng' moro timne fusion, ke TB be chamo joint, rheumatoid be chamo joint, koro en tuo ma nyaka chieng' moro surgery nyaka bed ni time. To kotime early, to results be ber. To kiweya ba koro tindi se moro ng'iyo koni. Then koro mondo iduoke kamate choke go biro bedo mayom magara koro iketo screw to ok maki. Koro nyosora, sonyora. Yes, koro wacho ni ji onego bed careful. Ka in gi diabetes bedo gi hygiene mar ler mar tiendi nyaka ing'i. Iweyo closed shoes, ok irwaki wuoche ma ofundo tiendi. Mokoro tiendi te. Kaeto hygiene be bedo maber. Yes. Amon mokalo daktari, kaponi ng'ato dwa tudore kodi entiere kod chandruok moro mag tielo, mag ombong' kaka wacho gi mag choke, kaka wacho gi inyalo yudi kanye? Inyalo yuda Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital chieng' wuok tich. An consultant clinic kanyo chakre saa 2 nyaka saa 7. An gi be office town Reinsurance Plaza Block C. Kanyo bede saa 8 wuok tich. Tich ariyo tan Jaramogi Theatre. Tich adek kanyo office ka. Tich ang'wen inyalo yuda Avenue Hospital. Ran clinic mar orthopedics. Tich abich an office ka gi Ngeso be an office ka. Idich. And the whole day and there. Jumapil ta yweyo. Idich. Yeah. Erokamano daktari. Ageno ni kwaluongi kendo tibo biro wagoye mbaka e weche mag choke, weche mag surgeries, weche mag konyo oganda wa mondo gibed kod ngima maber. Erokamano. Mano en Dr. Bondi, en gi lony mang'eny mokalo e weche mag bero, ahinya weche mag choke. Iwinjo kaka opuonjo wa odiochieng' ma kawuono, rita dendi, rita chokeni. Nitiere moko ma kodonjo to moro ok bi dok e wang'e, kaka samoro iwinjo wacho ni wagolo tendoni kata waywaye koni to waduoke koni, en tich matek. Omiyo minyalo geng'o to geng', joluono gongero ni geng'o ber moloyo thiedho. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masane.